Mago ma bende koro nitiere. Okay, thank you very much. The voter turnout could have been better than what we are seeing in the polling stations. But one of the factors causing the slow movement is the issue of manual identification of voters who cannot be identified through the fingerprints. I know that the IEBC has said that they have approved it, but it seems like communication has not been effectively communicated to the POs. And so many of them appear to be not sure of what to do. And the process varies in one polling station to the other. We've gone to one where the process of manual identification and just filling the form takes 3 minutes. In another polling station, it's taking 30 minutes. And therefore, it is extremely painfully slow, particularly for the older women and men whose fingerprints, it appears to be also the pattern that many of the older generation, their fingerprints are not visible at all. So we want to call upon the IEBC to find a way. Once you have identified the voter to be in the register, that process of completing a form, taking a photo, and then calling for approval from the RO should be shortened. And I think this will make the queues move a lot faster. Right now, at most polling stations, we are at about between 45 and 55%, and I expect that it should be able to grow to 99, 99, 99.9% in the polling station. But that matter must be addressed. It's a major bottleneck where the process, the voter manual identification is taking too long. And my fear is that the old people will get frustrated and tired and they might decide to leave. So this is a matter that I'm going to take up with the RO and just to make sure that we find a way out so that most of our people are able to vote. Yeah, thank What are you doing in terms of encouraging those who have not voted to come out in large numbers and vote? We are appealing and we are appealing, and this is a time when we are saying that it's called selflessness, eh? Selflessness, and we are appealing for anybody who has a motorbike. We have set get we have motorbikes that are going round trying to pick the older generation who cannot come. We are calling upon the people to In this election. Okay. Okay, thank you very much. The voter turnout could have been better than what we are seeing in the polling stations. But one of the factors causing the slow movement is the issue of manual identification of voters who cannot be identified through the fingerprints. I know that the IEBC has said that they have approved it, but it seems like communication has not been effectively communicated to the POs. And so many of them appear to be not sure of what to do. And the process varies in one polling station to the other. We've gone to one where the process of manual identification and just filling the form takes 3 minutes. In another polling station, it's taking 30 minutes. And therefore, it is extremely painfully slow, particularly for the older women and men whose fingerprints, it appears to be also the pattern that many of the older generation, their fingerprints are not visible at all. So we want to call upon the IEBC to find a way. Once you have identified the voter to be in the register, that process of completing a form, taking a photo, and then calling for approval from the RO should be shortened. And I think this will make the queues move a lot faster. Right now, at most polling stations, we are at about between 45 and 55%, and I expect that it should be able to grow to 99, 99, 99.9% in the polling station. But that matter must be addressed. It's a major bottleneck where the process, the voter manual identification is taking too long. And my fear is that the old people will get frustrated and tired and they might decide to leave. So this is a matter that I'm going to take up with the RO and just to make sure that we find a way out so that most of our people are able to vote. Thank What are you doing in terms of encouraging those who have not voted to come out in large numbers and vote? We are appealing and we are appealing and this is a time when we are saying that it's called selflessness, selflessness. And we are appealing for anybody who has a motorbike. We have set get we have we have motorbikes that are going round trying to pick the older generation who cannot come. We are calling upon the people to come and vote. But you know the human nature, how it is. Tichgi kaeto ka ng'ato timo tichne to bang'e ka ang' waloro polling station to wabiro neno ni yiero obedo ma uyanga ma ng'ama olocho olocho ng'ama olo bende ang' noyie ni notimo ng'owa oloye. Ok wabi dwaro gik moko e tok Raila ka kama Raila dware presidency ni pod ang' wawacho ni jomoko nogolo koko ni jomoko ne kia ni ne ywak ni gik moko ok otimore maber. Kaeto e kaunti ma Migori bende jotelo kanyakla kod jopiny medo dhi nyime kod golo pachgi ewi kaka jopiny owuok oko mar goyo ombulu ne yiero jotelo mopogore opogore e kaunti no ero. Moko ma bribe ji to pok waneno ma gimako ma gikelo to yiero bende aneno ka itimo gi muolo pok aneno kuma ji ogore ahinya e wach yiero to gi mine ma hikgi ni malo gi chuo ema machine ok nyal detect lwetgi ka ninyalo yudo yo moro ma ginyalo gochogo to sawa. Register wawinjo ni court order nyowuok ni kik ti gi register. Koro mano ka nitie intervention to ne ginyalo timo very fast. And generally ka wawuotho, voter turnout seems to be too low. Ok ang'e koda wabiro kalo 60% but oneno ni en piny. To wabiro ng'iyo ka each polling station ka wadhi. Iparo ni ang'o mamiyo turnout ni bedo I don't understand why this election does not have excitement. It doesn't have any excitement like other elections. People are not excited. I'm not very sure why. I don't know whether it's njaa or what, I'm not sure. But we don't have excitement. Kaendi around 9 to wayudo ka gidhi maber. Ne gintie issues matin mag kits gi eki ne ok detect lwet jomoko mane miyogi problems matin, but bang'e ne gibedo sorted. Mano this particular polling station ma en Uriri. Koro ne we ka gitemo chopo kuma ne samoro chuno nyaka gigo picha, samoro ne gi scan the IDs. To jomoko be nitie mane owe ni mondo orit mondi. Gima waneno ka maduong' kabisa manyalo wacho, morning hours, one of the aspirants ne en very busy, noketo ji chiegni like sijui 30 40 manyiewo ji mapogo pesa along the yo madonjo kaendi, which is very sad. Gipogo pesa, ji neno gi, onge ng'ama timo anything. Yeah. To gima anyalo wacho ni jo IEBC to gitiyo tijgi. Aneno ka gidhi maber. Ok aneno gimoro marach kuom jo IEBC. Koro wasewuotho e other polling stations about Oruba, nitie ji moket kando nikech ok pod girito verification of their fingerprints, of the thumbprints. Kaeto the same applies to Ober, wayudo mano ero kendo was it Oruba, Ober gi Kaindi gi Uriri polling station. Security, weche mag arita kwe chalo nade? Security, weche mag arita kwe ber kabisa. Pok wawinjo anything motimore ka ni marach. Pok wawinjo anything. IEBC ma Uriri kata aneno ka gitiyo, tich to gitemo. Maybe kata gimoro ang' notimre bang'e, but so far so good. Kaluwore gi mwaneno. Jodolo moko wacho ni jo jok owuok oko kaka ne expect un kaka jodwaro. Iparo ni ang'o madikel ma? Ji to ok owuok adieri kaka ne wa expect. Nikech kata kuonde moko wadhi e polling stations moko ariyo adek, iyudo ka ji oserumo. Gin jok mane nitie new polling stations, ne gintie gi 100 and something. Tiyudo ka gisechopo kata about 80 something or 100 to onge ji koro. Koro gimokelo maendi tek wacho ni en ang'o, lakini ji to ok owuok kaka ne wa expect. Kata mana ka uneno ka sani line moko oserumo dong', to ok wa understand why. Though ji be nomondo kabisa kawuono, ji nomondo gokinyi kabisa. Your vote as a candidate, I mean your prayer as a candidate Kata expectations concerning this magi. activity, maybe to your fans. As a candidate, wan we expect, wadwaro free and fair elections. Gima ne warito mwadwa neno nikech nokon ni nitie weche madhi mbele ni nitie joma go korgi adieri mago korgi ni kata ugo nade to wan emidhi landwa. Mano is our fear. Kendo nitiere jok mane osenyisi ni kauru kipande ma jomotho te udhi godo idhi gogi to agents wantiere wan be wakoro ni wan wang'e ni kipande ng'ama otho ok tim ang'ono ok go kura. Koro wakoni gibed alert mondo kik gima kamano tim ang'ono timre. Koro wan wa hope ni gino dhi bedo free and fair at the end of the day, but weche to wachore. Koro wan be wabiro nikech waneno kaka voters owuok kendo kaka givote. For the opportunity to have made it to Komolorume Primary School to come and vote in this election. To vote in an election is a right of each and every Kenyan who has an ID and who's above 18 years old. Of course, you get an ID if you're above 18 years old. I'm elated today, more so because, as you all know, I was running for governor in this election of 2022. But when I presented my documents, it was declared that I was not a registered voter. I had to go to court for me to enjoy this right that I'm enjoying today. I thank God that it has been able to happen, and in this historic election, I've been able to vote as a voter. This, of course, dispels the untruth that has been said that I was seeking a political office and yet I wasn't a registered voter, which would have been really irresponsible of me as a person. I've been quiet about it because I'm a young person. I still have time. There is nowhere I'm running to. I'm not dying anytime soon. So we're going to work harder. We're going to present what our ideology is to the electorate in one more time. There are still elections that are going to come. But I want to thank God for today. This also serves as a lesson to the young people who are seeking political office. That when you're seeking political office, be alert to statements that are made about you regarding the electoral process. I was in a funeral at some point, and one of my competitors on this occasion stated that I wanted to be a governor and yet I wasn't a registered voter. I didn't take it serious, and because I didn't take it serious, I found myself out of that contest. So I think I would want the young people to learn from my example, though it's a negative one, but we all learn from them, that the next time you're in a situation and somebody makes a statement that touches on your ability to vote or on your ability to offer yourself as a candidate in an election, pay attention. Ensure that you confirm that all details are okay. But otherwise, I thank God that I've been able to enjoy this right. I hope that we will have a peaceful election. People have choices. I hope that our people will make the right choices, and those choices E kaunti ma Siaya, jopiny e gwenge eko mag kaunti ma Siaya bende dhi nyime kod luto ombulu e polling stations mopogore opogore e kendo kama endi e kaka giloso e kindegi eki ma gidhi nyime kod goyo ombulu. Ya, yawa ma jo press, amor ka un kae kodwa kawuono. Ka ung'eya, nyingena gin Dr. Francis Xavier Otieno Dawa. Achung' kom ma mbunge ma Ugunja. Abiro go ombulu kae, Ywaya Primary School e kama nabede registered. To gimomiyo na register kae, mae kama ne adonge kadhi e school as a primary school student. Omiyo amor ahinya kabiro kae kawuono mondo ago kucha. Kendo aneno ka yawa owuok kae mang'eny mondo obi ogo kura. Aneno ka ji bende nigi muolo ka, onge ng'ama dhiro nyawadgi. Ji kiwa kiwa mondo ogo kura. Magi maber ahinya. Yeah. Kamano. Right. To kanene, aneno ka wadhi loyo gini nikech jopiny oyie kodwa, jopiny owinjowa. Kamano wasetimo campaigns mayom, mamos gi muolo. An onge ng'ama odhira during the campaigns, onge ng'ama oyanya. Joga be ok awinjo nodhiro ng'ato kata noyanyo ng'ato. And mano e gima nyocha encourage all along. Omiyo an amor gi gima osetimre so far. Unless ni gimoro nyalo timre bang'e kikweno, that one ok anyal wacho. But I trust, ang'eyo ni mita bro dhi maber. Mana kaka jopiny owacho ema onego ji respect. Yeah, ji oluor gima jopiny owacho. Kotimre kamano to ber abera. Kamano. Erokamano uru. Inyalo gadho dholuo matin ka. Okay. An presiding officer e polling station. Oh. Oh, ni sawa. Sawa. Nyinga Zita Adhiambo Mbaga, an e presiding officer mar station mokwongo e Gombe Komolo polling center. Kaendi wan gi polling stations adek. E polling station mokwongo ne wan gi a total of 502 registered voters and kochopo saa 9 to ne wasebedo gi around 306 voters mano ochopo manosego ombulu. To gokinyi ne wayawo ne wachako go ombulu saa 12 e wang'e. Koro mano nyiso ni by saa 11 wa expect ni waloro polling station nikech ne wachake sama dwarore. To gi sani challenges wasebedo godo matin, but ok gin challenges mane nyalo mono wadhi mbele gi goyo ombulu. Achiel kuom gi ne en machine mar go ombulu ne ok nyal yudo fingerprint mag jogo ombulu moko. Apani kaluwore samoro gi tije magitimo koni gi kocha, lakini mano ok nomono gi go ombulu. Nitiere backup plan mane wan godo mane wanyalo tiyo godo ma wahakikisha ni jogo duto mane wanyalo yudo ni nokawo kura margi e station makae nogoyo ombulu. Kendo wa expect nikech king'iyo sani line ma wan go, line odok chien, kendo mano miyo wageno ni by saa 11 wadhi loro goyo ombulu kaka ne wapango. Nitiere ywak moko mosebedo kuonde mamoko ni form moro monego bed ni ijaso ni kit cha ok detect fingerprint mar ng'ato. Kendo nitie ywak ni forms go gitin kendo ok girom. Samoro kwand jogo ma fingerprint gi ok oyudi e machine. Be chandruok ma kamano useneno? Ne wabedo kode sana sana gokinyi nikech nok waparo ni jogo mang'eny dhi bedo gi chandruok ni machine cha ok dhi yudo fingerprint margi. Lakini nok en gima nomonowa tich nikech wan gi driver standby. Koro kane waneno ka wachiegni tieko forms mane wan go, ne wanyalo oro driver modhi e tallying center moomonwa extra forms. Kendo wase manage tiyo godo nyaka sani makata moko pod wan godo. Ma kopo ni voters moko medore to pod ok wan marach. Turnout mar jogo kura ineno ka chal nade? Turnout aneno ka dhi bedo approximately over 70% nikech gi saa 9 to 300 and above nosechopo. To kaka nawacho the total en 500 registered voters. Koro waneno ka within the next 2 hours kaka pod gimedo donjo, at least waneno ni wanyalo chopo 400 and gimoro ka ok rach. Koro expectation moro amora ma un godo? Wan gi expectation ni wadhi tieko tijni e polling center ni gi kwe. Ne wachake maber, challenges ok kosga lakini nok gin challenges mane ma serious. To bang' handling challenges go, wasebedo gi kwe nyaka sani. Kata kineno kaka jowa nitiere gidimbore kendo giluwo gine instructions moket kae gi kacha. Asante.